Wakuja irrigation scheme sub-county Manyatike e county wa Migori yuagolal Michael kod winy magi wacho ni laro kod gi ochele puothe. Rakamano gi po piny owacho mamalo kod county kuom masirogi e pur mar ochele e kar purno. Malo e kas gana ariyo kod 500 kar purno malo Wakuja ipure ochele. Pur mabende osekelo nweng'o mathoth ne oganda mawuok e Sakuoro Manyatike, county ma Migori kod gwenge mamoko. Kata bende jopur osebedo ka yudo nweng'o ka okalo kuom pur mar ochele. Jopur mag ochele komachielo bende koro yuaga ageta mopogore opogore magikale. Ageta maduong' ma sani mayo jopur kwe en kwano malo mar winy ma bende koro chamo ochele e puothegi. To gin michele manigi suya man mit kabisa. Koro suya no biro ywayo winy mang'eny ma Uganda, moko biro Tanzania, moko bende amni kure ka. Koro mane koro wadwaro ni mondo mi ukelnwa drones mondo onegnwa winygi. Jopur gi mag ochele ka otele ko jakom margi Okeo Remo wani medruok mar winy machamo ochele e puothe osemiyo gi lal mathoth. Ani mondo mi ne wakony wach winyo, koro ne chuno ni nyaka pur wang' achiel. Wapuro kanyakla kendo wapuro kodhi achiel wang' achiel. Adwa yudo yo mwanyalo bedogo ni nyalo ritgigo mogi bie mchele. Tapane keyo wadi koro bedo malo. Kech mchele nyalo tero maber makrugo gik to winyo ne makethe. Kech eka achiel dwani mondo irit winyo dwa mani ketne ji 5. Jopur gi wacho ni kuom eka ka eka mar puoth ochele gindiko joriemb winy mok tin 3 ka moro ichulo omenda maromo Sh500 e odiechieng' ka odiechieng'. Kuma odiechieng' achiel imiyo jarit winyo Sh500 odiechieng' achiel. Koro dwe kirite dwe achiel tidwa miyo jarit winyo achiel Sh500 odiechieng'. Tidwa ni rite gi ji 5. Yo kamano pesa mang'eny malich. Winyo nyalo chamo chambi kata 10 acres midog dala nono. Koro nyiso ni mondo warit winy eka achiel irito gi ji 3. Ka opogore kod omenda magitiyo gi ndiko joriemb winy, jopur mag ochele gi wacho ni atamalo maduong' mag ochele magikayo ichamo kod winy, gino moseduoko keyo margi piny mokalo. Winyo chandowa ka kabisa, kendo yuro ka jopur moko mchele ochiek ndiyo tiyuro ka almost a quarter winyo dhigo. Sometimes even 3/4 winyo chamo te. Komachiel jopur gi mag ochele bende koro puoyo piny owacho ma kaunti ma Migori kod piny owacho malo kuom sirogi e yore mathoth ma oting'o chiwo negi kothe mag ochele, miyo gi mbolea kaachiel kod chiro kod mamoko. Higa mokwongo nomiyowa kothe mag michele mane 1.6 tons, 1.6 metric tons, kendo nopogo gi jopur nopuro kendo nobedo gi yuto maber. Ma nomiye miyumo makane ike second term mare to nojiwo lwete manomedowa 2.5 metric tons mag kothe ma certified. This year nyosemiyowa 3.5 metric tons. Watemo go erokamano ne county government kuom negi chagi miyowa kodhi. Kendo kodhi no osetero maber nyaka sane wapidhe maber. Kendo wageno ne ka wan gi geno mbele to wadhi keyo maber. Giwacho ni apisas mapuonjo jopur yore makare mag pur bende oseor kod piny owacho ma kaunti ma Migori. Kabende giwacho ni koro osekonyogi e medo nweng'o margi. Osekelonwa jok matimo service provide machalo kaka tingni, seche moko jowa moko selayas kodgi kendo the county omonwa joma nigi tingni to kelo ka. Wachulo at a subsidized cost. George Juma, Ramogi TV, Migori.